Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sigana wa makawuono watimo mosno leo eni jotelo mopogore no wuok oko sigana wa makawuono watimo mosno leo eni jotelo mopogore no wuok oko ka romo kar sa onyango kod alam makende mane otim e kanisa mar St. Stephen's ACK Cathedral mayudore Milimani e kaunti ma Kisumu. Alamno ne oyuore kod familia Jaramogi kotelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga kod seneta ma Siaya Odinga. Jotelo mopogore kamotingo jaod jatend piny Kenya mar ang'wen Mama Margaret Kenyatta, governors ma Nyanza kod alworane kamotingo mar Nam Chumbi bende ne ochopo. Jayalo ne ogwedho familia kod chiemb chuny. As his disciples, let us follow him by word and example. May God bless all of us. Bang'e familia Oginga ne okawo thuolono mar chiwo mich ne kanisa kaka yoringo Jaramogi. Bang'e wuoth ne ochopo e kar romo ma Ofafa Memorial Hall kuma ne budho obagie e yo makende. Ne en mor kiparo wuod Kenya maratipo kendo miel ne omielore. Kata bedo ni jotelo kod welo moko mane oyuoro ne okwinj tiend wende mane wero mar moro oganda to ne gijuso ajusa. Thoth jotelo paro Jaramogi kaka jal mane okedo ne uhuru ma pachoka wach mane osir kod wuode maduong' Odinga. He was a committed family man and he was also committed to this country, and when he died, I can tell you there's a time I disagreed with him. I was disagreeing with Jaramogi because I was telling him, Baba, these people have given you too much trouble. You have been in detention and you came out so emancipated and you had lost so much weight because of all the thoughts in prison. Why don't you just leave that thing? You'll tell me to leave politics. It's my life and I will not leave it. I will fight for justice and I will fight for the people of Kenya until I die. Wakati tulifukuzwa kutoka university, Jaramogi Oginga Odinga akapiga simu akatafuta mtu anaitwa Gerard Otieno Kajwang na akamuamulisha aende mpaka kotini. And I remember Gerard Otieno Kajwang got as an injunction against being expelled at 6 p.m. And that's how I managed to finish my university. Ogai mar Azimio Raila Odinga to korka kore ne oparo wuon mare kaka jal mane en japuonj kendo ne okedo ahinya ne weche somo e diere oganda. Jaramogi really wanted people to get education. And he spent a lot of his time and a lot of his money trying to promote education among the Kenyans. At the time he died, there were 54 children in different stages of education. Some were in nursery, primary, secondary, and university, whom he was sponsoring. We decided as a family to ensure that all those children would get education in accordance with their abilities. Nyasi maringo igni pradek, nyaka ne Jaramogi ng'elo rengo, ne okelo jotelo kod welo mopogore, nyaka mowuok e pinje maoko, kaka Ulara Otunu mar Uganda, Ngire David Thrup mar George Washington DC, mane ondiko multi-party politics ma pachoka, jaod bura ma Westlands, Tim Wanyonyi, e kind jotelo mamoko mane opare, kaka jatelo mane jaratiro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.